e skul ka skunde ka pod chunji ok oyawre to kata tamori nitie KUPPET ok ni kod gwenyruok e paro to nitie nikech waseneno ka nitiere joma ni lemo ma nitie ne counties mopogore mosewuok oko ka wacho ni gima ne misoro timo ok moro gi kendo kata mbele kuluongo ng'anyo to samoro ok nyal biro dhi nyime. Ang'o modwa timo maneno ni pogruok matin manitie ni jopuonj oweyo mondo wuoyo dwol achiel mondo chenro mag puonjo odhi kare skunde samoluwo weche kod sirkal? Mokwongo adwa wacho ni nitiere katiba mar KUPPET gi kaka luwe. Article 22 wacho role mar National Governing Council. National Governing Council advises the Secretary General. Kanyocha wantie Nairobi nawa mandate the NEB mondo o meet gi Labour Ministry, o meet gi President, gi meet nyaka gang'oa gi TAC. Okay. Ok na ginyatambore meet gi TAC mondo gi agree on facts. Language moro wacho ni jopuonjo age lwetgi nono to en miriambo. Nikech sama wuoyo ni union emo age lwetgi nono nikech sani endi gino gidhi yudo mshahara. Wan ok wadhi yudo mshahara nikech pesa wa ok oketnwa. Mago iluongo ni bad labor practices ma employer tiyogo. Nikech sama koro wang'anyo ma en gima okete katiba to gin instead gikawo pesa to gituonowa mondo kik wabed gi teko mar dhi mbele gi ng'anyo. Koro gima dwa wacho en niya, jopuonj na ng'anyo wani nomiyo giyudo pesa mar CBA tocha modonje slaves gi. Ng'anyo wani nomiyo third party deductions koro bedo remitted. Ng'anyo wani omiyo the medical services mimiyo gi obedo restored. Koro ok giagi lwetgi nono. Sani the TAC ose admit gima na gi sign gi the NEB. NEB ok en akelo misori. Akelo misori ok en KUPPET. Koro akelo misori ok call off strike kende. Ok call off ka in a collective responsibility. Nitie gimiluongo ni collective responsibility mar National Governing Council. Kaka for instance, Yogo is the spokesman ma Homa Bay. Akelo is the spokesman mar Kenya mzima. Koro kadipo nono ni the NEB ochiko kanose bedo kanyo to gibedo ga collective responsibility nikech 9 National Executive Board members were present seche mane gi discuss gang'o. CPG wadwaro no bed reviewed kata meeting makiny madhi bedo industrial court idhi wach mago. Koro atemo ng'iso jopuonj ni kata obedo ni wayudo matin gima ng'eyo machwanyo jopuonj ahinya ni jo JSS na dwaro ni gibed confirm sani. Moko kuom gi osetieko 2 years ka gin kanyo monego bed ni gibed nikech nong'isgi ni gidhi tiyo higa achiel kende to gibedo confirm ok obedo confirm. Sirikal obed serious. Then sani endi ka higni 2 oseromo gichako giwacho ni gitero gi nyaka January. Koro ing'eni sirikal ema oketo gima iluongo ni ping pong. Gigono mpira mar ABCD pile pile. Jagoro e thuolo mabor dakika achiel wach mane mogik ma en go ne jopuonj ma KUPPET masani koro neni ma chuny jojo kalore kod ng'anyo manochungi to ginaneno ng'anyo neno godhi nyime. Adwa ni mondo ang'is members ma KUPPET duto ni wan pod waikore mar tiyo negi kendo wabiro chiwore negi mondo wati negi kendo gik manyocha oket kaka grievances ochiko gi te. Kiny chakre saa 5 wang'e kiny nitiere meeting madhi timore between employer, Ministry mar Labor gi the union e industrial court. Industrial court kanye midhi time arbitration kendo wabiro dwaro ni mondo wa analyze gi kachiel bas mwase winjore to wa sign. Koro seche ma wadhi winjore ni CPG bedo reviewed we shall have gained for them. Seche mwa agree ni allowance idhi chak mi HODs, allowance idhi chak mi acting deputies and principals, we shall have gained for them. We are giving an opportunity mar dialogue nikech dialogue no endo ema nyalo miyo wagain ne jogi. So sirikal wang'iso no bed serious. Nikech ka gin serious to jopuonj bende neno ni ok watinegi. Koro wan bende wadwaro ni mondo wa save tichwa nikech warito tichwa ka sirikal rito tichgi. Nancy Macharia rito tichgi to Nancy Macharia ka ok nyatiyonwa to shape up nikech ang'eni by dwe mar 6 obro dhi. Erokamano. Sama oserumo.